wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama od bura mar kaunti ma Kisumu kalo budget mar bilion 12.3 ne ikomena mar higa mar 2023-2024 ero mane gibedo godo kawuono kaluwore kod andika mar piny owacho mane ochwal ne MCAs mar assembly no kowuok kuom speaker mar gi Elisha Oraro. Millicent Adhiambo miyo waler. Ono nendo diching mar kalo budget mar Kisumu en budget mar bilion 12 gi wiye kendo wagone oganda ma inche wuotho kodwa oganda ma inche penjowa weche mapek gi weche madongo dongo public participation ni kawuono waduogo kuru ko wacho ni wasedeliberate budget ma wakale eromo makawuono od bura matin ma kaunti ma Kisumu okalo budget mar ikomenda 2023-2024 mane riko puodhi gi kamati mar od bura no mochung' ne omenda ka budget makamano no pedho nyim od bura no kod jakom kamati onogo Joakim Okech. This is a document that I believe the House will adopt for us, Mr. Speaker, so that the executive and even the assembly will be able to provide the services that are needed by the people of Kisumu County. Ten county no kokalo budget makamano dhiketo e maino e yore pur, pith kod lupo kaachiel kod neno ni Kisumu obedo ng'ala manyime e kelo dongruoge mopogore mar bero ngima jopiny. Weche mag jowere mopogore kod weche tuke bende omi pek e budget makamano. E migawo mar thieth, ten county no chano bero od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kod keto kar pimo tuo mar kansa bende gichano keto kare lai mar okumba mar thieth ne jodak ma Kisumu. Kendo wawacho ni okwadhi wewe wasekale en budget monego beni koro wa implement mondo duto mondo ike otasni odhi e gwenge ndechni mondo losi hospital mondo bed gi yath gi dhano sebed ka ywak weche mag sports nyaka watime county ka kendo kata mana gope ma contractors manche chando gi wamiyo gi bilion 1 mondo serikal make sure ni contractors mositi county mondo chul gi gope gi. Kane oloso gi ute fwambo, speaker mar assembly ma Kisumu Elisha Oraro ojiwo kamati mar od burano kod MCs duto mane oyier mondo ne giketo e tim chenro duto manitie i budget no mar kelo lokruok ne oganda jo Kisumu. Wawuok e tich mar loso chike to wadhi e tich mar cheko kaka executive tiyo miyo nyaka giwuog achiel kachiel ma ging'i ni gigo mokadhe budget oketi e tim mondo mi japiny mawuok e Kisumu County owinj ber mar loch gwenge. Budget makamano dhina ni milion 12.3 oketi e yore dongruoge mopogore ka milion 7.9 oketne tayo chenro mag county no, bilion 1 bende oketne chulo gope maten county no nigodo. Kamano bende odhi neno ni oketo lwasi makare ne joket mwandu kaka yor nyayo dongruok e county ma Kisumu kod pacho kama ngima. And I put that as many of the opinion that the Kisumu County Appropriation Bill 2023 with the amendments therein as per the second reading of the bill be adopted. Say aye. Aye. As many of the contrary opinions say nay. The ayes have it. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.